Irokamananya Chris Owino kawadhi nyime ni Gavana ma Siaya James Orengo oyudore kama tek tok jotelo kwere mondo were gi weche mag siasa mathoth kendo ket maino mare kelo dongruok e kaunti no. Jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi oseyo Orengo kuom tayo kaunti ma Siaya e yo marach kowacho ni gik ma Orengo wacho osekelo wich kuot ne jo Siaya. Wandayi lieko ni dongruok e kaunti ma Siaya dok piny ni mar Orengo keto maino e nono gima sirikal mamalo timo to jwang'o tije matayo Siaya. Noloso e gweng' ma Upanda Sigomre e sub-county ma Ugunja ka weche go nosir kod Senator ma Siaya Laktar Oburu Oginga. As a cabinet secretary, I traveled to all these counties. But Siaya County is not only an embarrassment to us, but is indeed something extremely shameful. That Siaya County has become the laughingstock in the community of counties in this country. Adamurakua Governor Mamarwa. Please, Bwana Governor, focus on service delivery to the people of Siaya. It cannot be just the issue of jumping up and down every day, and yet service delivery in the county has collapsed completely. Because me teach ni manokoro mari. To teach no. We jok moko miluongo ni activists belo teach mar activism. To into me teach mar executive ni governor orito Siaya mangima. In ye president matin mathurwa ka in ye president wa. Emomiyo kidhi maber to apaki. To kidhi marach to atimina